Radio Ramogi Karchun Jaluo Mana kama no sario gida kario marukinyi anano kama mheshimiwa sechope studio kanya kwa Ramogi jwangu ora mwana moke moka. Mheshimiwa, happy new year. Happy new year Victor. Ndalo mang'eny. Ankare to atimo mos kecha biro maleo mati. Na kuongi buche moko. Osira wendi. Erokamano. Dich ng'eny. Na romo kod vijende mag Movement for the Defense of Democracy. Okay. MDD manyien. Aromo kod gokinyi mang'ich kamoro. Oboke moro mapacho ka wacho ni nyalo bed ni mae giko mar Azimio kuchako MDD ni koso kwano en mane mogo kani. Oyo. MDD en mana muungano mag vijende. Madwaro mondo lokruok obedi Kenya. Lokruok makare. Kendo bende gida mondo giked matek ne kik demokrasia ma wan go sani mane Jakom Raila Amolo Odinga kedo ni gi joma moko higni mang'eny mokalo kik ng'ato tem nyono mane gima chando gi kendo gisewuok oko motegno ahinya vijende gi wan wasiro gi wasiro gi kidek ni kit rwakruok margi chieng' Jumapil cha ok chal gi mogwenyore gi kaka sirkal tiyo. Are you trying to form a parallel regime? Sirkal tiyo nade? Chik mono ng'ato rwako law mohero. Lewni ming'iewo dukni kae machalo military attire. Lewni ming'iewo ng'eyo dukni Kenya ka Nairobi kae ndi. Koro en chik mane mamutamo ng'ato rwako law machunye gombo. Wakada weche ainago. Weche ainago wakada mondo. Mheshimiwa, ma thuolo mokwongo mar loso riwruogegi anyalo paro ndalo moko ne wantie kod Firimbi Movement mapani nikawo thuolo mokwongo tik mano go firimbi e sirikal mokalo cha magi to osebedo ka nitiere gibiro to gilal sustainability mar ma biro dongo maromo nade, biro dak maromo nade? Victor, gigi ok lal mondo waga tuwa ma wachop kama wachop sanini weche mag demokrasia kod ratiro mar dhano en kech movements gi en kech movements gi kendo makoro wuok kendo wuok mayore mar vijende gi chalo kama koro chako yiengo yawa gi eno haga ywak matamore gi nono. Koro chano ke nikech nochaki Nairobi be un gi chenro moro mar ke gwenge mamoko en movement no anoka telo ne gen mar vijende gine magi chako ke to kanya giwuoyo koda to ginyisa ni gin kod chenro mar tero movement no tung Kenya koro jo kendo riwore kod jo Azimio kedo marwa madhigo mbele sani mane onu ratiro mar dhano chopo kare kendo wach mar kura wach mar kuo mar kura orumo. Kane pok ibiro ngisa ni winjo radio e mitoki winjo kaka jigo simu Lazaro Kanyamboko wacho kanyo ni nitie jomoko mane gin active ahinya e siasa mokalo chien 2022 ne giringo kod jo Azimio la umoja mane giwacho ni gidhi konja kom go lweny mbele tinende gionge buche moko mosebedo go adek ge nyaka no chak bedo kod gi. Mheshimiwa Victor, wasebedo gi buche ok adek to ang'wen nyaka nyo wa yiero wasebedo gi buche bura mokwongo ni nitie tarik 7 dwe mar 12 Kamkunji to ae bang'e wachako dok Kamkunji kendo ae wadhiyo Jakaranda Bakasi East to nyocha wan Kibra Kamkunji Kibra to ticha abich wan kama nongo ni Mavoko Machakos County kwa kanyo to wadhi Busia Jumapili. Victor, buchegi kirko luongogi to okochuno ng'ato mondo dhiye wan ko salando ni wan gibura makama chieng' makama kama koro en jukumu mari ibed jatelo ibed ng'ama nadi ka chunyi gombo mondo bi bura tibiro to ki paro ni dich ngeche mamoko momaki to bendi bebeda oko en kwa chuni ng'ato to ing'eyo Victor siasa kaendi every action has got consequences. Every political action has got political consequences. Mano nyaka wachi. Koro ng'ato tigi wiye kende. Kila ng'ato tigi wiye. Ona kwa chun ng'ato. Tikedo bende kwa tam ng'ato. Neno kanyo wan Kibira koro Ramogi kini. Nyo jobiro mang'eny nyaka jomande podo kubiro e buche wagi. Manyiso ni ji mang'eny koro salano kuma pinyori an gadi an kwa dhimo Mavoko na mabaro medore mag wajumbe kod
To jomodo to mbele gidesi wachandi erokamano ben gima chandu kaka joma jo ODM maina pila party Azimio ka ni jowete moko machalo mag jo Jubilee samoro thothne tin gi ma jabedo ga kodu on the same spirit mheshimiwa. Okay, kamano. Does it bother you? Okay, kamano. Nikech king'iyo mana jagoro mar Jubilee party ma bende okoyier gi jopiny sani onge bunge sani ema thothne osebedo ka chidho kodu kana mana jalup jakom Murathe ne wuotho kodu ndalo cha to sani koro onge kodu. Ing'iyo joma kod nying ma jotelo. On wang'iyo jopiny. Rally madhiegi kata manywani kamkunji Kibera. Nyotingo dhano mang'eny nyaka kuchego. Kendo kata kanyo kompoko bie rally nyo kuche moko wuoyo. Mutegno. Wano kwa focus weche bag joma yesu jua bunge jua governor. Wa deal kod jopiny. En buche jopiny. Gin buche jopiny. Ng'eny jo siasa mo yiergi. Kosa yiergi to gijaho go kwano. Ng'eyo. Gin koro ng'iyo samoro yiero mabiro ma 2027. Japiny to ng'iyo gima chande sani. Kod gima biro chande kinde mabiro. Kaka sani ngima orido matamre gi nono. Ma jopiny ok yue. Victor, okang'e nturu ka chalnande. Otek. Kaga nturu kucho. Otek. Wan orji mateka inya siawa. Kendo kamora mora mwawuothe Kenya kaindi. Nyan Mombasa kucho. Dhano winjo mateka inya. Emomiyo wan wawacho. Wan kaka jo Azimio man kod chenro makare mar loso ngima madhan. To kura kaka ng'e kama timore. Wan ga dira ni kura ni nene okwale. Okay. To no kwale yo ma usewinjo. Kicha asebedo ka ashiko yita. Samoro jomoko biro ka to kiko yit ji. Victor. Jaluongo jomoko ka enigo makiko yit jopiny. Giweche moko manono. Ki dio somo report mar whistleblower. Ma en ja ABC ma kako wajo kaka nene kula ni ogo, kaka nene kwale, kaka no lande. To inyalo nono. Arapare nyaka nyo whistleblower gol report mareno. Manyiso jakom Raila noyudo kura milion 8 gibi. To bwana choyudo kura milion 5.9. IBC won podo ko golo joinda. Ma contradict report mar whistleblower. Kata mnaje mani ni serikali. Mo kwa yie kodogi. Onge joinda magise golo ma contradict report mar whistleblower. Ang'eni chikto nitiere ma bende rito ng'ama go poro. Yes. Ng'anene rank mane IBC ka. Directorship level koso nen Ingendo okanyal kata be nangi ng'atno okanyal fulo nonro mar. Nyinge to ke be wacho to a level man. Level do nyalo mejogo fwenye. Kama ngano en Victor. Ero kamano mheshimiwa ng'ane dak ne miu gini chon mukete Supreme Court nikech ne waneno ka loch chakla kotingo boxes madongo mag evidence. Victor ing'enu chik mar Kenya. Pen chik. Wacho ni petition mar presidential election. Because the Supreme Court to nyaka yale mawinje mang'ad bura within 14 days. Dala pagang'wen, yes. Yes, dala pagang'wen kende. Yes. Endala machuka ahinya. Mono be achiel kuom gigo monchwago mondo aloki chik pen chik. Okay. Mondo kel thuolo malach. Ma neno machalo makoro wukni inyalo yud mater mbele jong'ad bura. To it doesn't matter. Kahana neno woguna next year. To eneno. Kuro ng'ama dispute eno kende gima kare to mondo kel figures mage. Wan marito. Okay. To kwadwa weche mango yuma. To Victor lanjo ka jigo simu kanyo peka nyaka biro. Yes. Wan ng'en wan a command system. One command system maro en ni wan anda jatendwa. Ma en Raila Amolo Odinga. Kose chiwo order. Aina maendo chiwo kuwoku pinje ma South Africa. Kain kamkunji. Ni onge ene engagement ma obedo kod jogo jomani serikali ki. Political leadership ma serikali ni. Mane en. Serikali nyaka chieng' moro nitako nyiswa kendo ni koro paro lokore. Okay. Koro en kama. Mane kaka en. Serikali ni okuyango kwa Azimio. Wano kwa yange. Adam da clarify. Kenya koro onge gi serikali. Adam da clarify. Mano poka wacho. Okay. Jogo nyocha mumuma. Yes. Fine. To wano kwa recognize the political leadership. Ingeni ntie pogruok. Maduong' ahinya. Kendo jopiny nyaka winjo ni malong'o. Ingeni Kenya wakama ntie chandruok. Kech kidhi pinje machalo America kata mana Europe, Uingereza.
nitie pogruok kind political leadership to kod bureaucracy. Bureaucrats machalo permanent secretary, principal secretary, county commissioner, and what have you. Mao gin joma tiyo e sirikal. Gin ok gin joma ni party mora mora. Okonego bed ni gin joma odok in party mora mora. But they enjoy political rights under the constitution of Kenya. Of course. And therefore gin gi serve the public. Omiyo gin to jopurwa biro kodgi. Okay? To political leadership mar sirikal and president kod cabinet mare. Okay? Kaja komo wacho no. No, Victor. To ngama feel no maja komo no. Okay, no. To mano bende haki mare. Don't kana mana PSS gigeri political appointees. Well, actually in a deal situation. Okay. A deal situation. Kanya kama and corruption in our system. Okay. Kaina deal cheku madir. Kada kini machon cha Victor. Permanent secretary is negin jama ku wachi negin jo kanu kata gin jo ODM kata gin jo Ford. Nini gin jama tiyo serikal. Mundi ge serikal mchama musara ma serikal. Mutual go taxpayers money to tiyo jo pen regardless of which party is in power and which president is in power. Okay. So the executive office in Maranga sanima serikal. Matio. You know, nani sinti poglo kikin legitimacy. Victor, why am I telling you that I through this thing? Legitimacy the constitutional situation. Yes. Ubalo kabedoje sana. Igimanya kama jopinyo turangi. And this is very important. Ni Jakom Raila Amolo Odinga manja tendwa. Usi wuoyo. Koro enjo kimu marwa. Okay. Of course ngeo Victor. Katamane iwaka. Wangi democracy. To democracy dictate ne kao kiye ko dogi maja tendwa wacho. To inyalo kelo murmari put marwa. Kama wantie kendwa. To okoku. Another man position. Okay. Okay? Victor, gimabiyo mayoto ungi. Njo turatindo hero gimayoto. Okange gomiyo. You see? Nebede no gimoko biro mayoto. Dikoro kata democracy nikoro ungi, Victor. Okay? Dudu nyaka chwero. Kendo nyithindo manyuol bang multipartyism duog. Nyaka chikir jainya. Nino ka oluya. Jomoko bendo wite ngimagi. Jomoko bendo ay komol, Victor. Jomoko bendo ay kodhier nyaka sani. Okay? Ngikna kedo ni chopiny. Ikedo ni piny. Ikedo ni nyithindwa, ni kwa kod joma biro mbele kuchu. Omiyo gimwatimo ni ok en gima biro konyo wasani. Erokamano. Mara ngumi jaluni ma ineno ka gima ende face mar kedo ne pinyni. To samoro ber moro malich miwuoro bende onge. Bermani. Sani man kod devolution. Devolution no konjalu. To biro ni kashango kedo. Yes. Jaluo also benefit from these changes just like any other Kenyan. Koro kedo nyaka dhi nyime. Nyaka dhi nyime. To kendo bende Victor historically ekena dien joluo kende masubiro kede giki. An kata kanya paro malung. Kare pudala wera. Nentie okushe mentie gini. Inyalo paro. Okay. Nentie baluche gini. Nentie jo coast. Nentie gini. Lazaro nentie nyaka joteso. Okay. Inyalo paro Tita Dungosi. Mane en jatend jo university. Yes. Mane jateso. Yes. Moneg mana kamiti. Nentie gini te kedo ni. To put gin tinya kasani. Because the fact ni joluo samoro ng'eny gini kata louder doesn't mean any gin joluo kende. Gin ng'ato par kamano. Movement mar Jakom Raila Amolo Odinga otelo ne movement mar jo Kenya mangima. Erokamano. Matieni koro governors moko gi MPs mamoko manyo se bedo gi iluongo ni pay kata si colon CSS manyo yiergi samoro party nyalo kawo ne gi okang'. Okan jawuo elopa Ni tiyo kaka director mar political affairs e ODM ka mheshimiwa. Spokesman en jagoro mugiwe machama. Director mar political affairs mar party en nga. Anyalo mnachiwa pacha. To pacha en kila ngato timuni mohero. To wanto gumangi en direction Jakom Chiu. Okay. Yes. Okay. Lazaro Kanyambo wacho ni dak no wewe sirikal ni odwanyre chuodho. Moko siemo ne gi richo magitimo nikech samoro kusiemo ne gi richo to giyudo thuolo mar loso kamarach nitiere mondo ginenre maber wang' jopiny karo bende ok oyango sirikandni. Mano bende wuoyo maber. To anyisi Victor, jogi nikod denyo magalagala. To gini kod riyo
mar pesa ma kapo ni oweni gi thuolo kata mana mar juma achiel mok siem wang'i to dina nage ma jog nyalo timo. Yes, gin ji mayore Victor wan wang'eyo gi samoro joma ok ng'eyo jogi malong'o gin joma ok ni yako to gidwa yako ma gidwok Kenya kuma ne Kibaki ogole cha nyalo paro kuma ne Kibaki ogole Kenya. Yes, tuoto yes Kenya kama warie kokwata omiyo nyaka jothuru augoko sani en sama mar riwruok motegno ka nitie time monego wariwre kaka onagi en sani motegno nikech riwruok no osekonyo ahinya e weche mag dongruok omiyo waugogo motegno to ndewa ka wang'eyo ni en gima watimo mondo kony jowa mabiro kiny. Okay. Ok en gima sani kende. Okay. To awinjo ka jomoko wacho seche moko Victor. Ni sijui wan wase kedo go sirikal mang'eny ahinya. Wasepingo sirikal higni mang'eny koro waol. Koro bende wang'ni koro ane jomoko. Ka iolo gi pingo sirikal to ng'amo chuni onge. Bile dalani. To wejogo moyiedhi mbele gi pingo sirikal. Kech pingo sirikal ni muse kelo konyruok jothurwa. Okay? Sirikal nyaka ket tesri. Wijo Victor? Okay. Endege mar buche ma ubago gi en mane? Pascal no penjo kamano. Pascal Oranga Jamigori. Endege mto wa orit. Wa orit. Wanga turwa kucho ngati sei mrono winyo kufuli iro. Ing'eyo Victor? Ang'eyo maber en wa orit. Ka chiemoro wachopo kuma intie machiegni kod kuma intie to bia le winj gima timore. To bang'e to wabiro lando weche moko. Wan gi chenro makare. Okay, Owino kane Ogunja no penjo ni no wach ni watni to wacho ni pap 2017 chalo nade kodi. Pap mani? Akene pap mar siasa. Ne okolere matut kata apenje kano penje. Koso penjo gima paro timo. Samoro gimi paro timo. Mano podi. Wadich gima sani. Wada mondo deal gi jogi mondi. Okay. Ai to penjo kani IBC usebedo kugoro mar loso weche mag yiero mar piny Kenya ka gi IBC sani nyu paro moro biro ka ni ukel formula moro kata chenro mitiyo go e piny Amerika ma county ka county bedo gi nyalo mar bedo kod duol matayo weche mag yiero kaka itimo e piny Amerika ka jakom no lieko cha. Be en gima dhi nyalore? Ing'eyo gima ok nyalre onge. Wasatemo yore te Victor. Chakre kinde ma Kivitu Isaac Hassan kuro nyaka nyoro chobu katini makolokre gimonon. In pari Victor ni e piny mangima. Kenya ka kendo enda nyiso jogi gini kwa Mombasa. Nyaka bwana mlungu tono ncha ni Mombasa kujo ba nyise wangi. Da kimi jatelo luor. Na nyise ne Kenya ka. Ile mane bwana mi Emma wasebedo kod electoral body. Ma commissioners mag. Yes. Upogore diere. Maji adek rikoni to jangwen ni kocha. To maji adek lando girigi to mane matiyo. To jangwen ka ngono ko magwacho ok nyal tiyo. Mano en gima ka okolosi. Nina molando president engata chiel ma kawiyo ma wiyo mie molando. Unyalo chiwo ka chunyi raje to an koro kalendi. Alando ngani. Nino mani matiyo. Mano en gima no kelo tulo piny mar Cote d'Ivoire. Yes. Ivory Coast. Inyalo paro Victor? Anyalo paro kinde Bagbo gi President Bagbo. Yes. Kodu Alassane Ouattara. Yes. Ka Alassane Ouattara yombo Bagbo. Yes. To Electoral Commission dwaro kelo ukora mondo landu Bagbo. Nine tulo muoch mane Electoral Commission mon. To bang'e neno gimoti mre pinyno. Bija komraela ema oru kuno kod African Union mondo dhi okel kwi. Ka Bagbo omuke loch. Ngino gole mona gel jolweny. Yes. Okay? To ji mang'eny notho kitambo oget eloch. Hawa be notere ICC. To jo bende giwe. Ma Ouattara pod ni loch nyaka sani. Mano nyiso ni Electoral Commission nyalo kelo tule piny. Nyalo kelo lweny mapek ahinya. Kata man 2007 lendo mar ECK kinde no ema nyomiyo Kenya jokonya no gore. Lendo mar Kivitu. Yes.
Koro manyo bwana marabono ni otimoni. Ingo ngana Chebukati. Nyoro moloyo kata mar kividu cha. Apenji kama mheshimiwa. Yeah. E thuolo mar handshake mane chal ka gima winjruok ne gi sirkal manye tione. To 2017 no ywak ne Jakom Chebukati ni. En ang'o mane mono ugole kapok jodhi yiero ma 2022 ni. Ang'eyo ni nitiere bipartisan approach mane then Senator ma Meru, then Senator ma Siaya James Orengo ma en governor nobiro gi approach moro mar manyo commissioners manyien gi timo lokruok moko ne IEBC. Ing'e Victor to magi te dak no timo motegno mar golo ng'ama nowacho ni rachne. Ing'e Victor man koro history. To gima nyaka wachi en ni golo ng'ato mani commission ok en gima yot. Nitie process. Ma very long. Very long. Ine kasani koro por gini bele ko tribunal mar mamaja. Yes. Nikech nyodage ji uzulu. Okay? To en process ma ok yot timo ma itiek samoro. Omiyo to be no paro. Ing'e wana kaka dhano. No paro samoro Nyasaye donyo chuny Chebukati bolokore awe timbe ni magalagala. Kara ok ne wang'eyo. Okay? Ok ne wang'eyo. Nkara wasemake mafwanda yawa manjolando go. Okay? Koro ento koro en history kwa dwele weche ni kata weche commission to gi mowacho en ni ka ng'ato temo reconstitute IBC ni kende moko involve wa moko bede involve kaka Azimio to mano koro en IBC mare ubro kuno yero pono no de nyime podo kawacho mano. Okay. Any attempt to reconstitute the IBC in a partisan manner, in a partisan manner, okay, will be tantamount to courting disaster. Tapenji kama incha nyise kama no kan Mombasa. Haba nuone kendo sani. Nyocha winjo kija chir Mombasa. Nuone kendo sani. Kata kidulo mono jama duoko na wacho duoko ne. Kitando kama ng'enya no ka ututuru kucho. Musie kono koro gini jama gini joguruto koro ng'eyo sirikal molojite. Gina jama banyo tich. Jama kuma kech kayo. Ng'eyo gi Victor. Anyo lungo nyinge kayo samoro bende nyalo miyo gi chiema onge tiende. Okay? Giduok wach kucho. Jama oro gaka. Ni ka pone gidhi mbele kod loso IBC. Mo kwani involved. Tuno IBC mariki. Ok mar Kenya. And it will have serious consequences. Okay, erukamano. Yes. Well enough, good enough. Mheshimiwa donge chik ma selection panel cha no se kete koke. Makoro chal kagima ose kito dwache mbele kaka a player. Ne awacho. Kenya kani chiko iti ka ni bunge. Chimo ne uwe bunge mugik. Yes. Chimo ne kelo wach mar petition report mar jelak mar charera gini. Yes. Ni chike magetemo loko mag IBC go en a way mar capturing IBC. Kendo wan kaka Azimio ne watamre participate gino. Nikech nwang'eyo kuma ne girie. Kakoro gikawo panel maloso IBC koro gikawo gimayo bunge ji ne ginang'wen mokalo. Koro gigudu duoko piny to ariyo. Okay? To gikawo to gimiyo Public Service Commission a nominee. Public Service Commission ena giri executive. Okay? Donge manu eno kena political party. Manu sengisa ni influence over the selection panel ne. Manu girigi. Manu gi number mangenye National Assembly kanye. Mane momio in leader of minority of majority. Kenda wanyis Victor. Sama weni nyogi se kwaya mondo yie mondo anominate ngato mondo dhi panel no. Okay. Nikech koro parliament koro jariyo. Ngise kawo ng'ata chiel gitero mu abende kwa ng'ata ng'ata chiel ma kokazimio kon to nya kwero gin manu maru wano kwa donji gikugo kendo bendo kabitero nying ng'ato. Okay. Victor kabitero nying ng'ato kata nyaka karango ka gidhi mbele timo gitimatima to wabo romo kod oka. Okay. Kapo nono ne gidhi nyima giloso selection panel ni ma wayiro commissioners manyien ma report obire whole house ma vetting gi process go te obedo ma president wuon oyiero jakom mar nyien mar IEBC kaloro kod dwaro mar chik. Mheshimiwa mwabiro gi new IEBC commissioners. Be unyalo tiyo gi odhi bedo commission mar Ruto
gi jogi ok commission mar yiero mar Kenya makade ni kimanyo kom gunya no to kibi yango ge mano poka wacho I'm just telling you for now. Okay. Ingenda mda full yido. Mbele kadi bado matek matabo yake don. Yes. Nyaka wacho ni vikita. Me jogo mulur. Jogo mamanyo mwandu serikali. Jogo madwago hala serikali ni. To give way. Give my yogi give kiko itwa. Okay. Okay. To enango kaka unjo zimiori yako angeni oko yango serikali ni utino jawane ywak ni tire jo ten migao mamoko serikali moko yango ni ma samoro tijigi ndath tiji yoke na ahinya kamutingo minister muchino weche mag somo manyien masani ni onge gima dhi mbele serikali ni anyisi Victor serikali ni kono kwa yango gima dhi mbele onge and utino jawa was right sani ntie confusion malish matamre wat mar CBC ansimbe ola ayo simbe kinya kotieno ni nyathi ma ok grade 6 to grade 7 ida no nyiew loka ida no te onyew uniform manyien ida no kioti mango ida modo hotel school fees mach makigiro kwan gote choma singa alfa pare mna gaboro kucho no pesa bangato guluku ni dala kucho okay to nyithindo mani secondary day schools machulo singa alfa pare gabichi higa ema mako kunyala di school ko kwa miyo basari ele fata mai muda beach muda jolegi okay kuro ano chiu basari nyithindo mani form 1 form 2 form 3 form 4 ko se nyithindo mani grade 7 Victor to pesa go okuni yani dano kage dwaro chamo pesa CDF nene gese mwonyo jogi dongi kote mano wacho ni court money court money Victor ngana mo sama sharia ngeyo kumane Supreme Court ngado cha okunene concern NGCDF Act 2015 yes okunene court negi pondo mane court negi dwaro tieko CDF mondo koro wabunge odhio chak go chong gi piny State House kaka negi timono mo ikindika ma ane na gogo ke bunge okay kena go ko de noya bukini mara nyiso gani koro ko chakre next week bunge ni de lori tuchiko mbele hadi tango dogo chini ko no gi yene gi gole to gi wole bende kidam masani bende fees no basari poko chiute okay ko basari ni ani mejo secondary gijo university gijo tertiary institutions ko ani mejo grade 7 Victor manyiso ni sani transition from grade 6 to grade 7 dibedo impossible enting ne janyuol podi tinga peka inya gisa ge wacho no ni sijui ni joponji kik tam nyithindo donjo school nkech lack of school fees giwa cho Nairobi ka indigo so dala kujo we to ground kujo to gemo ko different okay yes gitu joponji kod jonyuol kod jopiny nikech schools ok nyalo run maonge pesa nge kamano schools dwaro pesa mondo bed run okay to kiwa to nyithindo di school mako chulo school fees to schools will run nade gimone giwach and then he say go subsidy my education. You see release pesa from the treasury. Must subsidize education. Titere skunde kuchu. Ko nyitendo ko deto nyalo somo. Eche unkaka jazimio no wacho ni somo ne dhibedo nono. No. Chudo mora. From class 1 from nursery to university. Mano na policy pronouncement mara ya kwa Raila Amolo Odinga. Ko yawagi ni no magoha. Me so rest in peace. Ninge nyisaga Professor Magoha. Kini nanja ko mal public accounts committee. Yes. Bunge mokalocha. Yes. Kana romo ko to nyisa. Ni headquarter marmi by the Ministry of Education. Yeah. Na vote mokedogo to gi fight back. Sani ko gin field day. Sani ko migi tuolo ko en na garo gitawala. Omi wan gichado kaenya. Gi wuya. Nisi jiwi mbolea itelo ni jopur. Nengo Elfadek isa na mbolea ini. Sani kiri chiro dala wa ugunja. Penji ya random sani simu. Kaja unya mara usane mbolea mali Elfadek 200. Okay? Onge anywhere. Okay? Mbolea mwana gite mwacho ni mali Elfadek 200 gembela mno chiku kaka donation. Mno ko Russia. Gimageti monge. Kidi security. Nenda ka bwana Moroma 20 ntia nguyo nyoro.
macha Professor Kithure Kindiki wazimiwa. Dakimi jotendo wete uluor. To kadi wete ariambo Victor. No wuoyo ko wacho ni nyaka donje sirikal sani koro wach ma security oselosore. Kuni. To inego jika gwen pile. Mano gima onge. Omiyo okwanyal bedo chien ni koro waling. Ngech joluo osekedo mang'eny higni te koro joluo bendo ywe. In kijaluo mosekedo higni mang'eny koro ywe tiol to ywe. Jomoko bende wacho ni to ni kedo kune in mokwongo. Miwacho ni yol. Ni kedo kanyi. Gwe kiko itiji. Erokamano. Mheshimiwa jomoko bende wacho ni koro to chopo sama koro jo Azimio nyaka lok pattern e kit siasa makoro gigoyo. Same strategies to expect different results. Mano bende pache gi Victor. Ing'e no mpira, ng'e ka tugo mar football. Mar adhula. Kini pap, kini oko mar pap bench. To jigo mpira yie kucho, ng'e mpira molo jamanga magoe. Kini nyalo nyise do pass ball no ng'ani. To do chengo bwana moro cha do loyo gol. To ng'ama ni pap ne mumio kaka mpira no chalo. Okay, no koyota ke wacheno. Erokamano. Nitiere penjo moro ka ng'ato no penjo ka jadala iluongo ni Owino kane ogunja. No ywago wach mar ndara moro marach Butra Duodi Primary School. To wach ni sirikand kaunti mokalo cha buo tende MCA machon nolose. To kata kamano Butra Duodi kanyo ndara no rach stretch matin mar about 30 meters. Kanyo rach. Na winje kani mtoka. En gima is of concern. Abro wuoyo kodu county government Masiaya through our MCA Magunja. En ndara mang'eyo. Kendo en school mara Duodi, en school malicha ahinya. En school must be to perform very well all these years. So the lead a KCPE igite sub county Magunja. Omiyo en ndara ma obroloso keko gibede giwasi kata matin. Yes. Erokamano. Sario gideka padega beach abro ka osimbe jo piny to uene urugi mheshimiwa penjo mane machandi kaka japinya kwa Ramogi Jwang. Namba enono abiriyo ariyo no chiko chika abiriyo karano na abiriyo deko chiko deka ochiko no biche. You are told nyika ma intie kor penjo mari akwayo ni kido thuolo tido nyarunje penjo mari achiel kachiel ka dipo nitie kamoro ma mheshimiwa nose tuomo kana nose penjo to yie mondi penjo mopogore mar mondo mwane kaka nyalo konyo sa. Alo Ramogi? Ramogi. Yeje. Oyawre Nyamos na jatelo kanyo. Okomos? Mai wo gutisne ko age di kan kila mar Kisumu kanyo gika. Matching this. Koro pe na jatelo ngi panje chen kom jatelo. Yo cha wana no karali di santia kidera. To ntie wach moro ma wachore makata boke makawuono wach na wachore. Yes. Ni kalo ka gima jaduong' Raila Amolo Odinga nigi mpango moro mar loso chama machielo. Koro penjo mabiro ni dwabed ni kila yiero ka yiero wabedo gi chama manyien. Koso mano iso na nkech waneno ka ncha lewni moko ncha losi. Machalo mag jolweny. Koro penjo na dibed ni mane biro bedo duond bura manyien mabo tiyo 2027. Aya. Hello. Victor Juma. Oyawre. Musa jatelo. Okomos? Okechira balambasa Bangladesh. Okechira bala machigni? Victor stani watemo kaka Azimio. Mar mondo mi koro gik moko biyud kare. Kaka ranyisi commission mar yiero ni. Nyocha mbele kanyo nene wani position mane wanyalo loso gini ubed kare kabisa nikech nene nyalo nitie kalwe kod kaka ni wan yin kanyo. Koro sani wabor gi gino kabisa to jok modwara ne los gino mondo bed maber to moket gino kaka gino. Ere nyalo magu wabro loso gino sani Victor. Erokamano. Hello. Oyawre Victor. Oyawre. Mosna Honorable Opiyo Wandayi jagura Magunja. Okomos? Ma sank machoni an Mombasa ka Opiyo Wandayi mokwongo apenjo ni Mombasa rally mar Azimio mar movement ni chopo Mombasa karang'o dwani duoka. Nikech mokalo to gik mane nyiso jatelo nokoni ko bola mo mapiny kendo nowacho kata ka en mtoka.
makano poni ka gini no miya ni to ngima ji chal dano di koro ni polo no singo ni ji kanano wich mabeyo masani koro ok timre. Ariyo ne mano. Bedi ni nitiere ongoke magati ni masani koro onge nikech ne waneno ka jakom oting gi joma dongo machalo Liki Nyanjui, machalo Sabina Chege, machalo Mama Charity Ndiyo lal kumodiyo kanyo to gipira Kenya. Jogi chuny jose gore koso gibedo ni gitwanyore kaluwore gi yiero gini nopasore lwetgi nikech ne gigeno tiji maber sirikal to koro ne ok odhi kodgi maber. Okay. Erokamano Victor. Okay. Hello. Victor. Oyawre. Oyawre ahinya. Machiegni? Kur Kanyasa. Iluongo ni? Okal ni Kur Kanyasa. Machiegni wach wod nyatike? Punya mosna mushene. Page na gone. I know that they have a good plan. Mare drag Kenya mondo Kenya bede kumaro maber. So Raila Amolo Odinga en geno mar chung 2027 kusumano they don't want to talking about now. Okay. Penjo mar ariyo. Sana kaka en director mar election mar ODM. Political affairs, which is siasa. Exactly. Yes. Ang grassroots election of bediga mabeyo kabisa. Umido ka pinje areas moko like Kanyasa, mondo mi ODM there is very so okyota ahinya. Ondi jati pole manotero gi ODM 2017. Nyaka ne ODM chakre Kanyasa ward pok notero ja ODM. Makata nyocha ka notero Mheshimiwa Paul Opiyo gi party mar OP. Ang'o miyo ODM grassroots election mare ok free and fair. Okay. Okali ku Kanyasa way. Okay. Hello. Oyawre. Hello Ramogi. Oyawre machiegni? Oyawre. Machiegni? Manyo go sandalani dala radio ka. Kondele machiegni? Mig Opiyo Wandayi. Okay. Penjo mabedo ni kaka ginjo telo ok giyango telo mar William Ruto. Manyiso ni kurane duonde japiny kata geno marwa kaka wan jopiny ok ochopo kare. Gin gi paro mane mondo japiny oduogo go ombulu e yo makare ka chunye ni thuolo ni obiro yudo gima odwaro, ibiro land kura kaka nogoyo moyudo duoko e wang' sa ma gino timre maber kaka onego bed ni bedo. Okay. Erokamano. Okay. Kamogik. Hello. Victor Yawre. Oyawre. Otieno Jawaya. Otieno Jawaya. Otieno Jawaya machiegni? Irinjo. Yes. Mose Wandayi ne chali sonoche Mose. Kuri winjo. Erokamano ahinya. Mapaga. En gimoro achiel. Rusul ka pesa mabiro kaunti onego bed ni konyo japiny. Gi pesa masidire za konyo jopiny kabisa molo pesa manaso government. To ineno ka pesa mabiro kaunti inaso ga dase ng'ado gi chiwo matin kabisa. Gin kaka bunge gidwa timo ang'o mondo japiny oyud CDF chako yud pesa mabiro devolution mar counties mondo counties ogerre. Okay. Very good. Okay. Very good. Mheshimiwa dwani duoke penjo gi duto. Yes, abro duoko gi in this order. Mokwongo udhis penjo to debate ni koro wachako movement for the defense of democracy. Yes. Kaka party modhi ge yiero. Na said duoko penjo mokwongo, but I don't clarify kendo ni movement for the defense of democracy. Ena vugu mar vijana. Okay. Ma paro ni nyalo konyore kodwa kaka jo Azimio kedo mwantieni. Okay. Okechra bala na se wacho ni IBC ni ne wate paro ni wase losi malung to karo kune wang'eyo ni joma ne iye kuno ne osebedo captured koro mano koro history koro wang'iyo mbele to miwa insist ni IBC ka iloso manyien to nyaka riw wijo Kenya dute. Okay. Duto mondo obed gima oriwo jo Kenya. Frank Machoin ne Mombasa rally obro lando. Kwa sitieko Busia to lando rally machielo. Okay. Abro ko ase lande to abro biro kanyo yo mapeka ahinya. Kendo mato no ka ground. Udo yiengo piny. Mombasa kanyo ni kama licha ahinya. Erokamano. Wod Kanyasa. Frank bende ochako penjo moko ni angoke. Ochako penjo na angoke mag Azimio giro dikune. Ta chaka wacho mokwongo ka chako wuoyo ka.
ni kila ng'ato ni kod haki mare mar bedo kama mara modwaro bedi. To nikech ng'eny jo siasa seche mang'eny donje siasa ka gi paro mopogore. Yes. Moko samoro donje nikech gidwaro interest magi. To one focus marwa koro ok en kuom jo siasa. Focus marwa en kuom japiny. Kendo nawacho ni as these rallies continue namba marwa jumbe gi jotelo mopogore medore mabire rallies wagi nikech giseneno no gini kara kama japiny orie. To wuri Kanyasa wach mar jakom Raila chung president 2027 to kanyal wuoye. Mano en gima en owuon ma onyalo wuoye. Jakom Raila himself tinge en gi haki ratiro wopend chike mar chung kom mora modwaro. In kaka Mheshimiwa Opiyo Wandayi digomb nade? Digomb nade 2027 no bedi? An kipenja 2027 pod bor. Wadili gima sani. Wadili kod wach masani. To wach mar nominations bendo wuoye kaendi. Kendo en how much ahinya ni kom mar Kanyasa ward Nyatike constituency ward manyas Kanyasa nyocha okwa yombe kaka ODM. Ne wachungo nwaketo jachung marwa milongo no Mheshimiwa Ayungo. To japati machielo mochung kod party mar Opia emanene oyombo. Tinge mambo demokrasia. Demokrasia. Sama ji odhi oyiero to jopiny go kura hagidwar. Samoro kunene wa convince gimoro ma jo ODM. To kanene ben tieng ko mora mora. Okanyasa kende. Kata kumene amoko. Watch nominations. Your nomination ma osebedo ka ni work mang'eny. To en gima wadhi mbele ka wang'iyo. Ing'eno kwa bel bedo 100% perfect. Kaka party. Koro gisani to gitiatia kod MCA mancho yier. Nikech ang'eni jibro gomba kanito kamaru mutamo to mara IBC ni tu ung'iele nango kaka jotelo. Be waseta mondi Victor. Watch nominations. Ing'eni ji mang'eny dwaro mo nominations kaka IBC tumuga yiero cha. En gima kuyot. Kenya mangima. Waseta mahenya. To pod nitie kasoro kuonde moko matin. Mwadhi mbele ka waloso. Koro gisani jo Kanyasa an kod MCA. Gitiatia kode motegno nyaka chop yiero machielo. Electoral justice yo ja Kondele. Mano gima wuoye ni onge tiende mondo wawuond jopiny ni wanyalo dhi yiero kod IBC mang'ata achiel emoketo. Mano is like saying ni yiero ma wadhieno higima birogo en yiero mose be decided. Tingen jopiny kako ose lose faith e yiero Victor. Ka jopiny o lose faith e yiero ting'eyo the alternative. Ing'eyo very well. No kinyal kawo political power through yiero. Ing'eyo what next? Kose? Okang'eyo wachna. Aba ing'eyo. Okang'eyo. Kinyal kawo power through yiero. Kuri nyalo manye yore mamoko. Yore mamoko gin mage Mheshimiwa. Moko nyalo wache radio kaindi. Koro kila ng'ato tigwi. Omiyo en onyo mapek ahinya momiyo Ruto gi Langi. Nwach mar electoral commission, wach mar BC en wach malich ma giketie siasa. Ne en gima ibo de to ji tigo ne as many as the opinion say ai to wolo. Nisi ka commission mo de chung ni yiero. Piny mar Kenya ka mok en mar ng'ata achiel. Mane leo paro mo leo kabisa. Mane onyo ma wachiwo kendo abron moyo niki. Nja nyise kana mbasa Victor. Temo los IBC imo involve jomoko. To mano chiko kamara. To mumu moto loso ne. To kuno duoka. No hepo, onkepo ko duoka. Iro kamano Otieno Jawaya makosea. Otieno Jawaya. Devolution must work. Kena mora kanya Otieno Jawaya wacho ni CDF tije neno. Adwaro pesa mar devolution because the counties were teach makare. But more importantly, adwaro ni pesa oteri counties pesa moromo. Sani nitie ywaruok kind governance kod commission on revenue allocation to kod jogi. Incha Rigathi wacho gomano magalagalainy.
en pesa gin giongo pesa nkidwa pesa mondo dilonya mondo chwade kiboko mondo ne ka pesa nyalo kuomi en pesa ukumi kaka manade ok en pesa mage pesa mag jopiny ogolo suru to CRA osewacho kiwango ma onego bed tero ni counties governors bed osewacho kiwango margi to kendo gini tako magolo kuni mar defying governors to get defy nyaka CRA which is the body responsible for allocating funds to the county governments. We shall insist very strongly ni pesa kiwango ma council of governors dwaro ema mondo tero ni counties. In fact, CRA they should be cautioned. Mondo gitem tero pesa no malo. Okay? Donc budget ulose bunge kanyo. Yeah, but you see ntie chike. Nika wasa loso budget. Okay? Gimilongo ni shared revenue. Mokuongo watu loso budget of course. But you see revenue nyaka be shared equitably. Between national government and counties. Okay? Kono ntie formula mitiyogo. Ma CRA e custodian mare. Yes. Koro jawamo hogi. Ingen gachagwa be deputy ma recognize to en jakom mar IBEC. Okay? IBEC en migawo moriwo jo governors go to yes, called national government. Okay? En jakom. Okay, en teacher determining pesa madhi county as a person, as an individual. Anyo ngilungo bura moro akaju manyene kaka nango. Yes. Na Ivasha. Yes. Mago buche maonge tiende. Formula nitie. Okada mondo ngatoka wach mar pogo pesa ni as a political issue. No, kene kanyo ubira romo kodu. Kora iya miyo. Miyo ke kahanga. Pesa no ken mari miyo governors. You see? Ada mondo governors obinu winji bachini malongo. Kata hagi die buche go nya hagi nge malongo. No kagire beg ngato. For money which is rightfully theirs and their counties. Yeah. Okay. Wadongi dakika moro mapar kene nyakora mugajwang abro ka osimi manoka inya to tieko. Allo. Oyawre. Amoso kana vector. Oyawre inya. Mawili kuntonge na Island Point to. Machini Willis kani Mombasa. Adwa ni penye na mwese mewa ne ya. Yes. Nitie gik magitimo kaka Azimio kata to ODM. Mokwongo mbele kota ne gichako na saba ne kwaneno kuma saba na ogoy. Mara reo ne giketwa ne bichamo mo pak ne kwaneno kuma na ogoy. Mara dek no gisene na maber maler na IBC to ne se bukati ne rati ko kan ne jede yero to ne gi handshake ne gi ntie handshake angoma ne mono gi go ne bukati motelo. Tani ko gido po jo pen gi weche manono no gi yango tend William Ruto kaka president. Ko gidwa go no kaka kunya kaka ngoto gi kuma gi satimo gi puto to kwane kama gi se fauli ok gi weja telo mondo higna bisi bo rumono ka hotel ero kamana. Okay. Victor, okay. Ibro dwoko mano. Hello. Oyawre Victor tiene makajuma. Oyawre. Ma Benson Willi japicha. Benson Willi machiegni. Ko ya peje mheshimiwa penjo moko machanda kaka oganda jakanyana. Mapiyo siepa. Bedo ni party leadership mar ODM. Oko recognize stand piny wacho mar Ruto. Ma gineno ni biketo gata wan mar joluo kanye weche mag dongruok nikech thuolo monyokalo kanyo biro Nyanza. En adieri ni Raila Amolo Odinga nyocha kapok odhi South Africa. Ma Opiyo Wandayi nyocha winyo ko dispute mano. Nine oko wacho ni mondo mi jotelo moyiero ti gi sirikal mamalo. Kaluwore ni sirikal mamalo man gi 85% mag dongruok gi pesa mamalo. Ma oneno ka diketo oganda wakanyi kaso mar ariyo. No jakom nyocha wacho ni Chebukati nolime. Kane dwaro ni mondo ogole gimoro matin mondo lande kaka jalo. To gin kaka gin jo party pesa mane onge mondo mizini ne tim kaka gin soldiers mag baba nikech telo ma Kenya ka. To eni kawe yore mamoko mag gik ma samoro gi divert go attention mag jopiny. Ok mi ngado telo nikech gima dhiera. Ruto ere kaka nodonje telo intelligence duto te mag sirikal no mae. Ngani ne odong nono to ere kaka penyo modonje sirikal molandi kaka jalony to kose lande. Anyiso Mheshimiwa Opiyo Wandayi, let us accept and move on. Jo piny nigi pek mapok odwaro yudi nikech awinjo kowacho
awinjo ko wacho ni dibedo matek mbele kae, to samo dibedo matek ni donge jopiny madhi peyo dhok muti, dhano ma kawaida ma piny kae madhi hinyore to ngima dhi ridore, to dongruok manyocha ker nyobiro wacho Nyanza ka wakwayo ni gimanya ne yore mondo kero implement no. Wan wadwaro dongruok, wadwa bedo pinsani nyaka karang'o. Erokamano. Ano kama mheshimiwa ikore maduoko penjo. Victor wa duok pio. Willis wacho ka no asetimo gik mang'eny saba Uhuru Park swearing in people's assemblies nubiro go ka nto onge gima osetimore. Eno kong'eyo history. Wacho ka gigi te have made serious contribution to kuma wantie sani. Okay. To ng'ato motame yango Ruto ka president onge. En Willis. Kata Benson Willis ja picha musiep nani. En haki margi mar yango sirikal mara magi hero yango to giti kodo. Mano kwa tamo ng'ato kendo bendo kwa chuno ng'ato. Okay? Mara ariyo kadhi kuom Benson nyaka nuo kendo gima nacho kine nyago simu kanyo Victor banyisi. Yes. Ni Jakom nuchiwo go ahead. Ni jo recognize sirikal mar Ruto kane odhi limbe Kaluo. Okay? Mano en miriambo. Nikech onge bura aina no mane notim mana ng'eyo. Ma Jakom wache gima kamano. Okay? Kaka ben no kadhi bura no debe no wache to dang nyaka ng'i. Okay? To mara ariyo Jakom no South Africa bang'e ka whistleblower osegolo report mare. Makoro gimoko change bende. Okay. Okay? Situation had changed bang the whistleblower's report. Okay? Mara dek Jakom nyo chako wacho nu kishabukati no dala ne kwa pesa. Injawaga nyaka bedni jaka chikiti kimalungu gime wacho. Okay? Mano era winjo na kuo musiep nani. No ko nu jawagi mondo okwerie koko negede lime. To negede warango. Mano wacho to kuno tieko ko wacho negi kwa pesa. Mano en twisting information. But more importantly Victor, en ni nyaka jothuru ang'e. Mokwongo Jakom ok en jatend joluo. ODM ok en Luo party. Azimio ok en Luo coalition. Okay? These are national movements. Jakom just happens to be the leader. Okay? Omiyo sama wachako movement madhigo mbele or a campaign like Kamantini. Aina mwana kolo sanini. Okay, ni campaign ma joluo. Okay. It's a national campaign. Joluo just happen to be amongst them. Amongst the people ma are involved. Okay? Omiyo ng'ato kik chak wacho nisijui development makaluo dhi timore nadi. Development ang'o mono development dhi mbele. To taxes are being paid. Okay. To bunge to kalo budget. Okay? Onge gima ng'ata kata bed president nikel turu kata gweng'u ka ok okale budget. Unyalo wacho roadside declaration. Nabro gero no dam. Hasla fund okelo. I am telling you, Hasla fund no kolo chupukaji. Jikawe. Ochupukaji. Iniseka okay, sorry. Victor. Ochupukaji. Ma kunyalo konyo ng'ato. I'm telling you. Yes. Onge chieng' ma ng'ato nigol pesa ma gondara lam. Okay? Kabunge okopuodho. You see? Ok ntimre. To mar ariyo. Bunge bekanya pesa ne kula bede higini 10, ma higa feka ma 10 gachiel. Yes. Bunge be nyalo puodho makete budget. To pesa ma okete treasury for this implementation to onge. Ene budget kanyo no kete ni bogondara no lam. Kata ni ibo kunypi. To ka pesa no could be released from the national treasury to kanono. So all these lamentations could be konyo. Nyaka wangi ni wani struggle mar konyo Kenya for short term gains. Okay? To jogo mol kako siep nani. To akonu kikichandre. Kikiboda ko rugi mwatimo. Gin giwa iwe. Ka okuchuni to gin giwa iwe. Sirikal bende offices oyao. Dela te iwe go mani office go to. Nyalo konyo mende gikonyo konyo. Erokamano. Yes. Ntiere penjo kane penjna Mheshimiwa Opiyo Wandayi daraja moro nitiere boda ma Ugenya kod Ugunja constituencies mandhoya pok rumo. Nang'o nyaka sani to jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nodhi Ugunja
mano timo launch mare ndano bang'e goe lam to koro daja no okwamo gi Ndhoya kacha. Ang'eyo wachno kabisa en daraja man Ndhoya. Contractor ni site. Okay. To ncha nitie problem mar pesa. Nitie pesa ne ma pok ochwele karibu 100 million shillings. Ma bende nyoso yawa gi mondo ogol pesa no ochwel bwana mondo tiek tijino. Igolo pesa sirikal moko yango? No, sirikal ok en mar ng'ato. Okay. National Treasury ok en mar ng'ato. Victor, adam mondo gini donji tan revenue. National Treasury of the Republic of Kenya is an institution financed by taxpayers' money. Usuru maja piny golo. Usuru chwa mani ye kanyo. Jaluo jata Turkana jata te golo. Nija consolidated fund. Correct. Nyasa nyiso gimundo usuru chwa no gikawo gitere gimichulo ng'ato no bondo tiek rajan. Kendo be nyasa keto pesa bende. Faki sanyitu timone carpeting na the whole road. Inge kaka serikali tiyo mheshimiwa. Yes. Kokalo kuom budget biti mebunge kanyo. Nitie gimilo ni political goodwill. Maka onge. To samoro kada government of the day ma ok yango no. Samoro knyal timo tijino. Victor anyisiye. Magoto are there. Gima duong in this new dispensation. Ingesa mmoja jibuyo ga uwe. Jikena jokana nego pak Jakom Raila Amolo Odinga kabisa. Pensike makodo sanima ne wakalo 2010. Yes. No lo hoge moko completely. Completely. Sani alinge no kanyal di gocho ngani ngato. Piny. But I can stand the bunge kanyo. Tawacho gimoro ma onega wach. Tasiemo ni ma en ratich jo ugunja. To itime. Without lami. Okay. Yes, and that is because of this new constitution. Nitie penjo moro kama goboni ng'iane na sami wach mar stickers ma KRA ng'ato beni gidozi moro kane penj na jatelo pesa moro ichamo ka iluongo ni Linda Boni askari te matiyo machiegni ka pok oyudo pesa ne. Askeche man Boni Forest, winjo ka en Boni Forest. Ada mondo or ni gino confidentially. Okay. Bange. Mondo bior nago. Okay. Abro oro ni. Ncha mibadhi gi awuoye pile. Kata wach mar stamp no ncha awuoye motegno. Yes. Pok giduoko. Kiwinjo ka wacho gimoro to ok giduoko. Mano nyiso ni gino mulo kama lit. Ncha giduoko kalo pesa kanyo maromo almost 160 billion shillings. Wach mar stamp no. KRA. Ane mafwenyo. Nyase wacho. Koro gibuok retreat. Ng'iyo kendo yore machielo mondo gichak kwalego. Okwa bi yie ni Victor. Wach bari bogi peshimo sa ma wango ka. An wach manyalo wacho sani en ni wan kama ber kaka joka nyanam. Kik ng'ato bed kod wasi kata matin. Wan kama ber kabisa anda jatendwa Raila Amolo Odinga. Okay. En waluwe nyaka giko. Okay. Victor. Erokamano. An gige ni ka wachako luonge kendo ibiro chako yud thuolo kendo go mbaka gi joka nyanam kaka pile Mheshimiwa Opiyo Wandayi. Erokamano ahinya. Kar chuny jaluo.